the centers. Weche moko motenore kod mag penj ni jopuonjre makano romo 31,627 sani bende timo penj margi ma jo klas 12 KCSE e kuonde timo penj kata examination centers maromo 290 kaonti ma Migori mangima e kinde ma penjno ne ochakore ayanga okinyi ma kawuono. Jopuonjre makwan romo 15,788 kuom jopuonjrego gin nyiri ka jopuonjre mamoko makwan romo 15,909 mamoko to gin nyithindo ma jowuoyi. Apisas ma bende ochung' ne weche mag somo e kaonti ma Migori oyango ni penjgo ne ochakore e yo makare maonge kod chochni moro amora. Sia bende manotimore penj ma jo grade 9 kata KCSE bende ne otieki ayango odiechieng' ma kawuono ka jopuonjrego ne otimo penj ma social studies kod CRE mane ochakore saa 2 to orumo saa 5 e wang'e mar okinyi ma kawuono. Jakom mar riwruok makelo kanyakla jopuonj madongo mag skunde mag primar Daniel Okelo ne olero ni penj mar jo grade 9 ne oriti e yo makare kendo onge wach moro amora mar kuo mar penj mane one e kinde penjno. Kawuono watieko penj mogik mar jo grade 9 miluongo ni KCSE. Anyo waneno kaka penj oseti to gi kaka nyiche jopuonj puonjo. Aneno ka giseto kolore gi gik mane nyithindo puonjo. Onge exam modhi oko monyalo wacho ni odhi oko mar kaka ni puonjo nyithindo. Gima opuonji olore gi kaka ne nyithindo puonji. Omiyo nyithindo kanane ka nigi hard time gitemo their level best mondo giduok penjo kaka nyalore. Ufa penj duto manotim practicals gik mamoko go notim gi yo maber. Onge gima notim e yo marach. Kendo apuoyo Kenya National Examination Council ni ne gitimo maber.